Siaya, jotelo mamine mawuok e kaunti ma Siaya dwaro mondo ratiro oyud ne familia mag jopuonjre ariyo manyiri masomo e skund sekondari sub kaunti mag Miala mayonegi yo ma Coach Jumani. MCS ariyo mogwel e od bura ma Siaya wacho ni nonro kotenore kod tho ma nyiri ariyo go osebedi kitimo mos, kendo gidwaro mondo mi jotim nonro chwal nonro mapiyo mondo achije mos misayo kod nek makamago okawnegi okenge mag chik. Jotelo giyango ni nonro winjore oridi kaka nonro mag nek mamoko mosebedi ka itimo kawo kamano gin giwegi kaka joma mine gibiro kawo chik e lwetgi. Wacho ni justice en mar jite. Police owuoge station, chief owuoge office, jichamo msara mondo gidhi e gweng' gi manjo jok matimo ne nyithindo manyiri mafundo. Ko mak ka ngato mak no minyathi manyako ich. Wadwa neno ka jogo chope court. We want to see that case ing'iyo nyaka conclusion. To gima podwa medo wacho ka wasiemo wangi niya ni katek nigi to koro wabokawo gino wan kendwa nikech wan joma thago nyithinde gwengo wang'egi. Ande wadwa luongo agencies mag security ma Siaya ni mondo gi come out mondo gi yud these perpetrators mondo ketgi iye mondo gima nyathi manyako obed moriti e county wa ma Siaya kae. Ne gin thoe ariyo manowuok game, achiel nogone mana simo kowuok kaka nowuok no ok no nen.